arita kwe. Chicha chiel ma itudo koda ketho mar monj manchane otimore Nyakach. Jimo osemaki kendo obila timone nonro. Ma oyangi gi apisas mag arita kwe ka otelnegi kod komishona mar gwenge ma Nyanza. Ma oyango ni tulo manchane omuoche tong' Kericho kod Kisumu ok owinjore kaw kaka lweny mag dhoudi ni mar en mana timbe mag njore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Odiochieng' mar ang'wen tok monj manyocha otimore Nyakach jimo e tong' Kisumu kod Kericho. Achich achiel mitudo kod monj makamago osendhi gi obila kaka iyango kod jalup komishona ma sub county ma Soin Sigowet Joseph Lewa. Kuna mmoja tuliweza kupata jana ambaye anakuwa interrogated na tutapata information yake baadaye. Komishona mar gwenge ma Nyanza Flora Morowa oyango ni tulogo gin timbe njore ma ok lwenje mag dhoudi kaka osebed ka iparo. Komishona lero ni apedha dhi nyime mar mako jokuo jamni kod jochwal njore makamago. Sometimes people tend to interpret these issues whenever we have this kind of theft that there is tribal animosity between the Kalenjin and the Luo community living along the border, which is not true, because when a criminal act has been committed, it should be looked into as a criminal activity, not like, an intertribal issue. These are criminal acts and we are going to deal with them as such. Tutawatafuta na pia tunahimiza ya kwamba kama kuna wananchi wanajua suspects watusaidie ili tuweze kuwashikwe, wapelekwe kotini, waweze kufanyiwa uchunguzi na sheria iweze kuchukua hatua yao. Tendari talero ni obila ose meeting marlonda jamni ma ose kwal kendo yuak mar jopiny e winyao mar obila poditimone lalruok. We don't have any issues as per now, but I have been informed that people are living in fear. In fact, some people have even removed their animals from their homes and put them in one pool so that they are able to protect them. We have categorically told the security officers that they must track down all the animals that have been stolen. Members of the public complaining that they asked to officers who are stationed there. Actually, we have 2 stations, not just one, and they claim that all of them are very lax. They're not helping them in any way. We are having discussions with the IG to see on how to deal with the matter. Na tunahimiza wananchi pia wakiona suspicious stock ama wakiona magari ambayo inatumia ng'ombe ambazo ziko suspicious pia waweze kutusaidia ili tutambue. Komishona Morowa oyango ni romo ochanti changwen jumani madhikelo kanyakla jokanyo mowuok e tong' Kericho gi Kisumu kaka yor manyo kwe mochwere. For now, what we have in mind is just a general meeting. Of course, leaders are invited to attend. We want all the stakeholders to be in that meeting so that we are able to come up with a plan on how people from both sides are going to live in harmony. My appeal is to the people from both sides to remain calm. The government has put measures in place to ensure that peace prevails along the border. Eseche ma sirikal medo dhi nyime kod timo nonro eneno ni kwe obedo e tong' counties ariyogo. Okwaro dhi motelo ne jodak maluorago mondo med luongo buche mag yalo kwe kendo kwedo okang' mamalo jopiny ka ochike lwetgi. Tulo manyochano nyocha weyo ka ji ariyo owito ngimagi kokalo kuom adhonde asere kuma moko kuom udi gi puothe bende nyocha otiaye mach, tim ma okelo lal mar mwandu jopiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.